Machiegni kendo wadhi kadho wadh nam chumbi kama od orofa 10 mana lwar juma mokalo e boma ma Mombasa olandi ni ibiro muki odiochieng' ma kiny. Jogo modak machiegni gi alworano onyis mondo omi seche 8 mar wuok kanyo mar chiwo thuolo mar tayo chenro ma kamano. Gavana ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir omedo ni jogo ma tuo ahinya e osuptal ma Makadara mani machiegni kanyo ibiro chwal e osuptal moro machiegni gi alworano. Madrasa, watu wasiende makazini kilomita 1.2. Inamaanisha ni kuanzia hapa kwenda mpaka Markiti, kuanzia hapa kwenda mpaka sehemu ya Pakistani, kuanzia hapa upande huu mwingine nafika mpaka sehemu ya City Blue kwa sababu ya bahari. Kile nitawaomba ni lazima tufanye mpango, watu wote will have to vacate. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakaokuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri na sio pamba ukasema kuwa unaenda kujieka. Pili, lile vumbi litakalotoka haswa mtu mwenye mtoto, mtu mzima, litaanza kudhuru mapafu yenu. Jokanyo mag duond bura mar ODM e sub-county ma Kisumu Central okwedo lweny mane oneno e counties mopogore kaka Homa Bay kod mamoko e kinde yiero mar wards odiochieng' manyoro. Gikwayo jotelo kod jokanyo mag duond burano mondo obed e winjruok achiel mane